Erokamano eh, janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano ma oloso thuolo mondo achak awuoye kodi e studio ka. Nyinga en Pastor Agustino Omedo, aja Kisumu, Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony, but Okoro Gonda School. Ajal mowar kendo ajaneno mar Yesu Kristo. Kanisa maleme en duond warruok kod chang, Voice of Salvation and Healing Church International. Ayudora e gweng' mar Lakisam e piny Nairobi ka e bwo Bishop Barack Odoro. Erokamano ne mama ma ero gi chunya, Daktari Mama Winnie Owiti. Nyasaye mondo ogwedhi kamoro amora ma intie. Janeno mana kaka awacho, topic kata thuon wach ma kawuono adwa wuoye, pek mar wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni luoro. Ing'e ni luoro osemiyo ji mang'eny ok nyal yudo gima dwaro nikech luoro. To luoro ni ing'e ni jachien ema keloga. Omiyo thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni luoro. Tadwa ni ikul wiyi kama intie no mondo waket weche e lwet Nyasaye. Agoni erokamano Nyasaye, akawo janeno ni akete lweti, imiye winjo matut mondo weche madhi puonjo kata madhi yalo olok ngimane kendo go kode atua. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu ma jawar. Janeno kamoro amora minena, adwa ni ikawe thuoloni dakika matin nikech okinyi ma kawuono ni ji oseluor. Kata inena ka nitiere wach moro mosegoyi gi luoro. Kata ineno ibet koro inena ka sani, wachni samoro nomoni nyaka nindo. Nikech luoro ikelo gi jachien. Kendo jachien osemako ji nikech luoro. Tawuoro Nyasaye makele e studio ka mabiro lamogo kodi nikech nowuoyo e muma moro ka. Nikech ka ng'ato nigi Nyasaye to ok onego luor. Mae momiyo an ka mondo ajiwi okinyi ma sawuono ni ni Satan oseketo ji mang'eny e luoro. To luoro tho manego ng'ato matere lo. Kendo luoro nyalo kelo chandruok. Luoro nyalo mono ng'ato yudo gima dwaro. Luoro. Wawuoye luoro. To luoro ni jachien ema kelo. To kawuono akelo Nyasaye manyalo miyo ng'ato chir mayud gima dwaro. Ok ang'e ni en ng'a. Omiyo adwa dhi somo kodi ndiko. In be kama intie ikawe mumbi. Kata jo-Israel noluor sama Nyasaye nochiko Musa mondo ogolgi e piny mar Misri. Donge jo-Israel noluor kane gineno masiche kitemogi? Sama ne gin e wuoth, gidhi e piny mane Nyasaye ochiko mondo gidhiye. Magi ywak ne Musa. To Musa nyisogi ni jo-Israel uwinjo, kik uluor, chunguru motegno mondo une duong' mar Nyasaye. Musa ne wuoyo kodgi to ok ne chal negi. To adier ne gineno duong' mar Nyasaye. Ma emomiyo Nyasaye ore sudo ka mondo awuoye gi ng'ato mawinjo ka adier ni pasta an ema luoro osegoya nikech okalo wach moro osedhi aming'a oneno ka gini ok nyal yudore. Otemo ka dhano. To kawuono Nyasaye wuoyo gi mama moro, jaduong' moro, kijana moro, nyako moro, nyathi skul moro, chi liel moro, mobet koro winja ka sani. Omiyo kawane mumi nikech adwa somo kodi muma mar Isaya 41 kare 10 mondo wawinjie dwond Nyasaye. Isaya 41 kare 10 wacho niya, ni kik uluor gimoro nikech an kodu, bende kik kibaji gou, nimar an e Nyasachu. Amiyou teko kendo akonyou, bende asirou gi bada ma korachich malocho godo. Wawuoye gi ng'ama wacho ni ne pastor. Awinjo dwond Nyasaye. Ok ang'eyo ni ng'ama winjo ka wacho ni pastor, an ema luoro moro osego. To luoro ni ing'e ni kelo gi jachien. To winji, jachien chalo guok manyalo giyo to kechi. Ing'e nitie two types of dogs. Nitiere tieng' diriyo mar guogi. Nitiere guok moro malipo, en olipoga. En olipoga, ok ogi, olipo to kecho. To nitie guok moro magiyo kabisa. To ginyono tiendi piny ne e. To ringo nyaka e bwo otanda, modonj nyaka e bwo mesa. Koro Satan chalo guok magiyo to ok nyal kecho. Tadier kobuogi miringo to donjo kuomi. Satan guok magiyo to ok nyal kecho. Goyane tiendi gi lamo. Nikech wabiro lamo kodi Nyasaye. Ane ka Satan ok ring maweyi. Ni kik uluor gimoro nikech an kodu. Bende kik kibaji gou ni an mane Nyasachu. Amiyou teko bende akonyou. Asirou gi bada makoro achich malocho godo. Nyasaye mawuoyo ok an Pastor Omero. Adier ji oseluor mathoth. Kata sama ng'ato neno ka en e piny Mombasa kata Nairobi ka. Gimomiyo ok onyal dok dala. Oneno koluor ibiro negne nyithindo. Nikech ong'e ni nitiere joma timonega ji maricho. Adier kodok dala to oneno ni kata en jogi biro nege. Odonjo otieno to owuok otieno. Ah, ing'e ni mano luoro ma jachien nyalo kete ng'ato. Ah, owacho ni jowadwa jogi biro nega. Omiyo koro odonjo otieno to owuok otieno. Chieng' moro anyiso ng'ato. Dong kata ineno ka sani gin gik matimore. Ma ng'ato ochiew gokinyi mit oyud ka tong' gweno ni e dhoot. Hey! Mago jogo nega jowadwa, jogo nega an asetho. Mit oyudo kok odhi chiew wuon otieno, wuon otieno. Wuogi ne. Kodonjo oko to oyudo koidhi e dhoot oyudo ka tong' gweno oketo. Openjo ni be wadhi dok apang'. Ing'e ni luoro chi osedonjo kuome. Ji ok ong'e gimomiyo iluongo ga ni chira. Chira en fear, en luoro madonjo kuom ng'ato. Ang'o miyo kitimo gimoro kikia to gima nyalo timi onge? In ng'ato keloni chiemo e dhoot. Iwinjo mama? Hey. Kaw tong' gweno, roho safi. Ka onge mogo, ng'is wuon Otieno onyiewni mogo. Ka onge kitungu roiko nyanya, chiel guo, chiel tong', nyon gi kuon. Ng'ato wacho ni pastor wiyi rach, wa wa wachi. Ane ka gimoro biro timi. Nikech ndiko wacho niya, kik uluor gimoro nikech an kodu, bende kik kibaji gou nimar an e Nyasachu. Amiyou teko, bende akonyou gi bada ma korachich malocho godo. Nyasaye ma wuoyo kata ang'o miluor? Ing'e ni luoro kelo tho. Kech luorono e weapon ma jachien tiyo godo. Ng'ato biro wacho adier ni pachi wacho adier. Luoro. Ng'ato samoro neno adier manene kama tuo luoro osegoye kit ngimane. Kech oneno ka obiro ok obi chango. Samoro en gi tuo mar presa mar sukari. Samoro en wich bar mok rum. Samoro en maringe chogo. Samoro en maringe remo. Samoro en tuo ndulume. Samoro en asma. Daktari wacho niya, omiyi mana yath makoni ndalo. Luoro osegoyi kit ngimani. Ineno ka ok ibi chango. Tiwacho ni tuonani. Ng'ama onyisi ni tuo en mar ng'ato. To ma gima jachien ema oketo. Awacho niya, kik uluor gimoro nikech an kodu. Donge Nyasaye ne ma jachang. Ing'e ni luoro, wawe luoro. Luoro mosemiyo ji osetho. Luoro momiyo Satan osemako ji, ok nyal yudo gima twaro. Iyudo ka ng'ato odhi e osiptal, odhi neno jatuone. To kochopo adier jatuo to tuo. To kochopo to en ema okwongo ywak, pi wang'e chwer. Jatuo ng'iyi, oneno kaka olich. Iwinjo, jatuo ni kiny piny ok ne rune, nikech in ema ibiro miyo tho. Kar dhi neno jatuo to encourage ma kata iyudo kochalo nade. He? To ng'ise ni kawuono to aneno ka Nyasaye changi. Lam ne Nyasaye to kiselamone ng'ise the word of encouragement. Ng'ise ni aneno ka Nyasaye changi. Adier Nyasaye nyaka changi jatuoni. To ka in ema iywak, Oneno kolich, oneno ka ok onyal, adier kara lich, kiny ne yud ka jatuono ok bi yudo. Wawe luoro ma jachien nyalo miyo ng'ato. Ma jachien nyalo keto kuom ng'ato. Chieng' moro adhi kamoro, osiptal, ok kamoro. Oluonga nadhi alam ne mama moro. Adier mama ni ne tuo. Irito result, nokaw report. Adonjo. Aneno ka nyimine gi pi wang'e chwer. Anyiso gono ywagago. Abiro riembo oko te. Nikech akia gima oywago. Nawuoyo gi jatuo. Tok lamo ne awuoyo kode. Ang'ise nondiki ni Nyasaye ne makelo chang. Nasomo kode Ezekiel 37 kama nokor ne choke motwo wach ni un choke motwo winjuru wach Nyasaye ma muya nolor kuom choke motwo mobedo ji mangima. Mama cha nochango. Wawuoye gi ng'ama wacho ni pacha luoro rach. Tandiko wacho niya, kik uluor gimoro nikech an kodu. Bende kik gibaji gou, nimar an e Nyasachu. Amiyou teko, bende akonyou. Asirou gi bada ma korachich malocho godo. Ah, owacho ni koro neuru, Jogo duto ma wan kodu wigi biro kuot ma gidhier nono. Awuoyo gi joma wacho adier ni pasta, kare luoro rach mana kama. Luoro kelo tho. Luoro nyalo mono ng'ato yudo tich. Nikech oneno kosemanyo tich. Ndalo mathoth duoko onge. Samoro nosomo adier en gi papers. En gi degree. Osemanyo tich. Osetimo application kuonde mathoth. Duoko tamore. Luoro moro osedonjo kuome ni kata molande ni, molande e gazeti ni, an ok abi apply. Bende tinde asetemo ndi. Kata ka tich no to bedi. Ma emomiyo ji mang'eny jachien osetere tije mane ok gisomo nikech luoro fear. Wajiwe gi ng'ato kinyi ma kawuono ni. Wajiwe gi ng'ato mawacho ni pastor to kare mano duond Nyasaye nikech wacho ni kik uluor gimoro nikech an kodu bende kik ibaji gou nimar an e Nyasachu ok an pastor medo. Donge Nyasaye wuoyo kodi? Adier ineno kok ibi yudo tich. To an ka mondo achiwi ni Nyasaye wacho ni kik iluor. Kijana moro nobiro ira. Otimo nana ni pacha an nikawo ji. Nadhi e kambi mikawe ji. Ni an kambi indo nena to ok dwa kata kawo. ID na mindi ok dwa neno. An koro tinde aluoro ka nyadhi manyo tich. Nikech kadhi manyo inyisa ni kuja kesho. Kachak adhi koni hakuna kazi. Koro an luoro osegoya. Nanyiso kijana no ni winyo ndikie muma. Jeremiah 29:11 ni Nyasaye opangona mpango maber. To kawuono biro lamo kodi ma gima jachien emoketo. Oketo ni fear, that luoro. Omiyo in kidhi wacho ni koro ok inyal yudo tich. Nalamo kode Nyasaye moyudo tich e yor ono. Wawuoye gi ng'ama wacho ni pacha kare luoro rach. Luoro nyalo mono ng'ato dak maber. Wawachni fear. Luoro. Ni in kidhi penjo ot. Ikuongo ipenjo ni hii nyumba ni pesa ngapi? An ka mondo ajiw ng'ato ni winjo. In kidhi manyo ot, rwakri maber. Wacha kuuliza bei ya nyumba kwanza. Koro girwako t-shirt, ok awacho ni rwako t-shirt rach. Ing'e ni nitiere rwakruok moro moko manyalo miyo ng'ato ok yud gima dwaro. Ng'ato biro wacho ni pastor, gima iwachono it is true. Kata kidhi manyo tich, koro girwako t-shirt. Ng'ano ng'iyi, eh. In idhi manyo ot, we rwako slippers, wacha kuvaa t-shirt. Rwakri maber, we penjo ot mondi mokwongo. Iwinjo kata gari onge, penj niya, hii plot yenu kuna nini? Kuna nafasi ya gari? Ng'ato biro wacho ni pastor wiyi rach. Awacho ni luoro rach. Penj parking. Kisepenjo cheri e ot nikech luoro miyo ng'ato dak maber. Donj e odno mondi. Kuong iwuond ni nyumba hata ni ndogo, ting'e ni ok ndogo, mano e ot midwaro. Ing'e ni nyaka Yesu moko joluo to ok ginyal wacho kodi dholuo, koro iwacho kodi Kiswahili. Iwinjo? Sama isewacho ni obiro nyisi ni ot ondik ni vacant. Obiro wacho ni parking nitie maduong'. Owacho ni kare ng'ani to nyalo chulo ot. To kirwako t-shirt, irwako slippers, ong'iyi kowacho ni ai ng'ani be nyalo chulo ot. Ong'isi kata ondik vacant ni vacant. Ing'isi ni akura to iwacho ni to maneno kondik vacant hiyo nyumba ilishachukuliwa. To kirwakori maber moneni mipenjo parking owacho ni ng'ani to biro chulo ot. Ting'e ni Nyasaye mo ne Nyasaye ni ok wiye rach. Koteri kanyo to ok obi tami chulo. Chieng' moro anyiso mama moro odak e od mabati. Ne en mama mowar to chwore ne ok owar. Koro chwore ne neno ni ok onyal afford chulo ot ma beche ni malo. Anyiso mama no ni winjo. Mama, be ing'e ni Nyasaye ni kosewaro ng'ato to ogolo gik maricho to mabeyo ema biro nikech osingo nodak maber ok dak marach. Nawuoyo gi mama cha mamiyo the word of encouragement mang'ise ni Nyasaye ok nyal teri kamoro moweyi ma ok otimoni. Mama no nodak, nodar modhi odak e ot maber kendo dichuo nochulo. Ang'o miwinjo kiluor? Wawuoye gi luoro marach manyalo mono ng'ato dak maber. Mama moro nochieng' moro notimona neno nowinja ka yalo message mayalo ni adier nochako chir motamo jachien mowacho ni jachien ionge gi teko Nyasaye osegono dak maber. Wawuoye gi luoro manyalo mono ng'ato tedo. Adier mono ng'ato dhi ka tedo. Nikech oneno ka ndalo osedhi. Hike ng'eny. Age is just a number. Oneno kok onyal. Samoro adier osetemo kaka ji temo. Osetedo ndalo adi? Samoro ndalo ang'wen kata abich. Geno rumo. Luoro ogore kit ngimane ni chwo chalre. Jowado an chwo chalre. An chieng' moro ne miya kata lopa dala. Ng'ama owachoni ni ibiro miyi lo dalau? Nyako, mama, ng'ama owachoni? Nyasaye wacho ni dhako we wuon gi min to dhi padore kuom chwore to gibedo e ringruok achiel. Wawuoye gi luoro manyalo mono ng'ato dhi tedo. Adier kong'iyo mbelene, samoro nyiminene nosetedo. En odong'. Luoro osegore kit ngimane. Samoro nyithindo bende en ga abich. Ng'ato ka ng'ato gi wuon-gi. Owacho ni yawa anto chieng' moro ok ane. Ok ane. Chieng' moro mama moro biro na geno oserumo. Ong'isa ni pacha an geno oserumo. An gi nyithindo ang'wen. An chunya nosewacho ni ng'ama nyalo kenda onge. Nikech osetemo. Ma jachien oketone luoro motang'one ne e. Ing'e ni jachien kelo matang'ne luoro mang'isi pichni mosekalo. Mowacho ne donge nitedo Kisumo. Donge noriembi. Ne donge ichak itedo Yugis. Donge noriembi. Ne donge ichak itedo Kindu. Donge ndoa nokethore. Ni koro sani idwa tedo afadhali ibed abeda. Migo wiyi ni adier. Ing'e ni mano jachien wuoyo kodi, jochiende mag luoro. Nanyiso mama ni bed gi yie. Jachien oseketo kuome luoro ma emomiyo ok inyal tedo. Nalamo kode Nyasaye ma Nyasaye noyawo yo. Dongo ndiki Zaburi 107 kare ang'wen. Ni jo moko nobayo e thim, ok ginyal yudo mier ma ginyalo dakie. Kech nokayogi, ma riyo noloyogi, mi geno mane gin go orumo. Andiko lero niya, to kane gin e chandruok kamano, to ne giywak ne Nyasaye mondo okonygi, mi ogologi e chandruokgino. Ne otelonegi e yo mochikore tir, nyaka ne gichopo e dala ma ginyalo dakie. Dongo ne nyaka e chakruok 2:18 ma ok adhi somo ni ok ber ka ng'ato dak kende ni to Nyasaye ma wuoyo to biro miye jakony. Ang'o mi in isewacho ni idhi nyiewo lowo chieng' moro nyithindi gedi donge ineno ka jachien oseketi e luoro ah, luoro rach Tandiko lero niya kik uluor gimoro nikech an kodu bende kik ibaji gou nimar an e Nyasachu amiyou teko bende akonyou asirou gi bada ma korachwich ma aloso godo to awacho niya koro neuru jogo duto mamon kodu wigi biro kuot ma gidhier nono. Adier, jogo duto makedo kodu norum mi lal nono. Unudwar wasikugo to ok unuyudgi. Chutho, jogo makedo kodu ok nobed gimoro kata matin. Wawuoye gi ng'ato adier ma wacho adier pasta. Kare luoro rach. Luoro nyalo mono ng'ato yudo gima dwaro. Adier luoro mono mana mama moro ting'o nyathi moting' e iye ka. Nikech nitie joma nena ka sani mosemadho yath ndalo mathoth duoko onge. Samoro osetemo, ji temoga. Oneno ka gini luoro osegoye. Oneno ka dichuo biro riembe nikech ok onyal ting'o. Mano luoro. Samoro osei dakteche, gynecologist, notimne operation. Nowach ni oyudo gi growth. Growth nosegol. Duoko pod otamore mar ting'o nyathi. Luoro osegoye. Oneno kowacho adier ni gini, ah, ah, kaka gini dhini, luoro osegoye. Luoro. Mowach ni jowadwa, an ok apana biro ting'o. Ma jachien wachne niya, donge ineno kaka isemadho yath? Bigo wiyi ni eh. Donge e notice timni operation ni in gi tubes oblok ok inyal nyuol. Eh. To koro mitemo ni weni biro nyalo. Wach adier ni jowadwa an wabeda beda wacha liwe liwalo. Ng'ama owachoni? To Nyasaye wacho niya, kik uluor gimoro nikech an kodu. Bende kik gibaji gou, nimar an e Nyasachu. Amiyou teko, bende akonyou. Asirou gi bada ma korachwich malocho godo. Ah, wewe gi ng'ama wacho ni pastor, an ema luoro osegoya. Samoro mako to owuok gi dweche adek ma luoro osegoye. Owacho adier oneno ka ok nyal ting'o. Wawuoyo gi ng'ama oseluor. Oneno ka mar ang'wen. Owacho ni kata ka bako to biro wuok. Ah, afadhali koro adak adaka. Ng'ato nena ka samoro ma jachien oketo ni en konyuol to nyathino nyaka tho. Mokwongo samoro koneno nowile lo. Mar ariyo bende notho. Mar adek bende notho. Mar ang'wen owacho ne jowadwa, an jakisoni, aneno ka ok anyal ting'o. Iwinjo, kawuono achiwi. Luoro rach. Luoro nyalo mono ng'ato yudo gima dwaro. Tandiko lero niya, ochanonwa mpango maber. Dongo ndikie Muma, Samuel mokwongo. Sara gi Ibrahim higa ochopo 100. Luoro nogoyogi ma giwendo ok ginyal. Donge dwoko noyudore ma Samuel noyudore. Samoro kisomo Mariko 5, mokadhi somo 25, mama moro ma iye nosechwer higni 12. Mama ni luoro nosegoyo nikech jothieth nosechamo pesane te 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 morumo migeno rumo. Chieng' moro paro ka Yesu owinjo ka japuonj opuonjo ka japuonj kalo owacho awacho kaka yie kende yie to owacho ni kawuono adwa mulo amula lak lew Yesu to kang'eyo kamulo tang'eyo ni tuo mosetimane remo mosechwer kuomane nyaka chung instant miracle. Donge remo nochung'? Waluo e luoro manyalo mono ng'ato luoro mono mana ng'ato kendo adier kendo mobed godo nikech koneno mokwongo dhako mokwongo nodhi okendo mar ariyo nodhi ochako kendo mar adek nodhi mar ang'wen be oneno ka nie yo owacho adier ni jowadwa aa kata ka ji tho misumba obedi kwani iko nini ah ma jachien tang'ne ni donge ineno ka mokwongo noting'o nyaka misigo nikech moko ting'o ga nyaka misigo te ot te madhigo mar ariyo be donge ineno kaka mar adek ineno kata mar ang'wen be dhi dhi mowacho adier ni mon jela jowadwa ng'ama nowacho adier ni mon jela ng'ama nowacho ni mon jela donge ondikie muma mar ngeche 18 22 ni ng'ama okendo dhako oyudo gima ber en gi yap Ruoth Nyasaye ng'ama onyisi ni mon jela to jachien ema osekelo ni luoro motang'oni ni kawuono abiro lamo gi ng'ato mawacho adier e pacha marwako machiel fear not Nyasaye wuoyo koro ka ondikie muma ni kik uluor gimoro nikech an kodu bende kik ibaji gou nimar an e Nyasachu amiyou teko bende akonyou asirou gi bada ma korachwich malocho godo to wacho ni koro neuru jogo duto mamon kodu wigi biro kuot Mi gidhier nono. Unudwar wasikugo to ok unuyudgi. Nikech mago e rieko mar jachien. Awuoyo gi ng'ato adier ma wacho ni pastor gima iwacho adier. An ema kare luoro osegoya. Luoro osemono jomoko timo ohala. Nikech oneno kochako mokwongo nopodho, mar ariyo opodho, mar adek opodho, mar ang'wen be oneno ka dhi e yo. Ha! Samoro ka noyawo M-Pesa kata noyawo duka. En ema jokuoge kwale. Migeno oserumo. Winj winj luoro osegoye. Oneno kok onyal. Samoro en mar lewni. Samoro en mar lewni. Dhano no samo gine notimo ode. Jomoko nolal gi pesa. Samoro en mar omena. Samoro en mar rech. Kata ng'ama biro onge luoro osegoye. Iwinjo samoro en mar matatu e ndara, samoro en mar yie makelo nyaka yie, makelo mamako nyaka omena, rech, onge. Geno orumo, luoro osegoye. Iwinjo kawuono abiro lamo kodi Nyasaye ma jochiende mag luoro acho. Luoro mono ng'ato gedo adier. Neno ka ji osenyiewo lowo, mabati ni piny, Musumal ni piny mondo mi ochak odhi ogedi otamore. Luoro goye, owacho adier ni jowada, ang'o matima? Luoro, ma emomiyo ji osedhi monyiewo nyaka lowo e pinje maoko kuonde mamoko nikech ogedi konyiewo lowo dalagi tibiro nege. Ma emomiyo ji mang'eny osegero malit osiko ong'e ni kogero ot maber aa jogi biro tere e piny jomotho. Iwinjo ae luoro nikech Nyasaye owacho niya en kodi. Luoro nyalo mono ng'ato adier kong'o ma ok rum e dala. Nikech mama moro ka sani nene kata jaduong' moro ma japile nosomo adier to kong'o miyo ok ginyal yudo tich. Ma luoro osego jaduong'ni. Samoro nyithindo noringo dala. Owacho adi luoro osego ni be nyithinda gibiro duogo dala. Awuoyo gi ng'ato ma wacho adi ni pasta. An ema luoro osegore kit ngimana. Adier mama moro nena ka sani moneno ka chuore jachien nokete kong'o luoro osegoye oneno ka kong'o ni biro ketho ne jaode tich adier kong'iyo en ema tinde ochak jaode Mr. DDO Daily Drinking Officer gini dhi ketho ne tich luoro osegoye owacho adier ne jowadwa ka chuora tij orumo to ere kaka dhi timora kawuono ndiko wacho niya kik uluor gimoro nikech an kodu Adier luoro nyalo mono ng'ato nyuom dhok. Adier nikech oneno kopango to ok timre. Koneno nyiminege maluwe nosenyuom. Adier sama osetieko higni 15 kata 10 jaode pango to ok timre. Ma luoro osegore kit ngimane. Samoro chuore pango to kochopo mondo odhi onyuome gimoro ema timore. Wawe luoro. Samoro e chi liel moro kama nene ma luoro nosegore kuome. Nosemaye mwandu ne te. Kama nyithinde dhi gedie onge. Oneno ka luoro osegore kuome. Oneno ka gini ok nyalre. Samoro nyathi sikul moro manene ka sani ma luoro nosegore kuome oneno ka ok onyal somo. Kata sirikal wacho ni biro yawo sikul next year. Oneno ka luoro osegore kuome. Ah, owacho ni dakane ka gini biro timore. Luoro osegore kuom nyathi sikulni. Samoro ne osomo riek. Tinde rieko nodhi morumo. Samoro en wich bar. Samoro en wang' machwer. Wawe gi chi liel moro. Adier ma luoro nosegore kuome. Mowacho ni pastor, an kama biro dhigo edi ok ane. Ok ane breakthrough. Ok ane kama gini biro ae. To kawuono Nyasaye ojiwo ng'ato. Adwaro asom kodi muma mar ariyo mondo mi alam kodi. Muma mar ariyo wayude e Isaya 54. Wachako kare 4. Muma wacho niya, Isaya 54 kare 4 wacho niya, kik ibed maluor kata chunyi kik nyosre nikech ok iniyud wichkuot. Adwaro alamie gi ng'ato mawacho ni pastor, awinjo ka Nyasaye nitie. Nyasaye ochako wuoyo kanyo ni kik iluor gimoro kendo chunyi kik nyosre. Adier Nyasaye kawuono awinjo ka chango ng'ato. Adier kawuono awinjo ka Nyasaye miyo ng'ato nyathi. Adier awinjo kawuono Nyasaye ka miyo ng'ato tich. Aneno ka Nyasaye kawuono miyo ng'ato ng'etne. Aneno ka Nyasaye kawuono chungo tho. Aneno ka Nyasaye kawuono chungo ich moselwar. Aneno ka Nyasaye miyo ng'ato ot. Aneno ka Nyasaye timo hono nikech adwaro alam gi ng'ato. We ane gima itimo. Akia ni in e piny mane, kata in Mombasa, kata in Kisumu, Kata in Kendu Bay, Homa Bay, weyane gima itimo kama inenano, nikech in ema jachien noseketo kuome luoro, miwacho adier ni ok anyal yudo, to kawuono awinjo ka Nyasaye dhi timo, weyane gima itimo. Kinyalo mako timi to imaki, kinyalo go chonge to ibi, igo, nikech Muma wacho niya, Nyasachwa bado ok chier, bende itiyo kodino, mamoni winjo wachni. Walamo. Agoni erokamano Nyasaye, aketo jaduong'ni e lweti, Aketo mamani ma jachien osego gi luoro ni e lweti. Aketo kijanani, aketo nyakoni e lweti, aketo nyathi sikul e lweti, aketo chi liel e lweti Nyasaye. Mana kaka Mumi nowacho ni badi ok chiek, be itiyo kodino. Gol gima iluongo ni luoro kuome, nikech Nyasaye nowacho ni kik waluor, bende chunywa kik nyosre. An gi yie ni oseyudo gima odwaro. Alamo ka an gi yie ni timone e nying Yesu ma Jawar. Janeno mana kaka awacho ni nyinga en Pastor Agustino Omedo, aja Kisumu, Kisumu County, ae gweng' miluongo ni Kogony but Okorogonda School, ajal mowar kendo mopong' gi teko mar Roho Maler. Kanisa na maleme en duond Oro kod Chang, Voice of Salvation and Healing Church International. Nairobi ka ayudore e gweng' ma Kisama, ji osekawo namba na. Abiro biro kamoro amora midwara moyudo konyruok en piny ka 0726 84 39 40 41 0726 84 39 41 namba na machielo en 0750 38 34 0750 30 0750 38 0750 38 34 99 ka ok kamano to Nyasach kwe mondo ogwedhi kendo umi ka watudre sach Nyasaye. God bless you.